Koro omero mari. Eh. Tho ni adieri adieri. To tho to nonego tho nonego pangi. Ma tho to nonego bed ni ipango mera. Tho ne ber ni chieng' ma ng'ato tho to ong'eyo. Eh, imiyi kata notice. Chon ing'eyo maber ni ato kawuono mm. jumani tadhi tho. Imiyi kata kodong' one month. Ing'eyo maber ni dwe mar aboro uh -huh. an tadhi. Eh. To koro mari apenje mm. penjo moro ka be chanda. In koro iparo nade? Ka koro ifwenyo ni dwe mar aboro koro idhi tho. In ang'o minyalo timo? Ni omiya notice to wan e dwe mar abiriyo. Eh, ni dwe mar aboro adhi idhi tho. Achiel gima akwongo atimo, akwongo akawo loan. Loan mok tin ne 1 million. Ikawo loan. Eh. Aka loan 1 million. Mana holo loan. Ma ikawe tala. Tala gini to noyudo kasekawe. Yani app moro amora mar simu. En to nasekawo ga e loan. Ma koro awuoye ne, ma to ma wuok awuoka kach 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 nyaka e bank. Oh, ma koro mar bengi. Ma mar bengi. Ma ka achiel okwaloni achiel nyaka apar. Nyaka apar. Eh. To mana milion. Milionde. Eh. Eh. Milion apar. Eh. Kata yani ok otin ni milion. Ma koro isesingo lo. Lo masingo to be onge. Ma idhi gi title deed. Adhi gi title deed. Eh. Mar landlord ma Nairobi ka. Eh. Ema kawo godo, ema kawo go loan. Ema idhi kawo go loan. Koro ing'e gima dhi nega piyo kopok ochopo kata month. Ang'o madhi negi? En gima adwa timo gi pesa ni. Ing'e no mari, gima duogo afwenyo. Ji luoro loan kayiem. Aneno ni ji okawo loan. Eh. Ji okawo loan nikech loan, eh. Loan onge chik makwero ni kik ng'ato kaw loan. Ah, kata chike apar, chike apar mag Nyasaye ema onego riti. An ok aneno chike Musa apar makwero loan. Onge motamore loan. Chike mag Musa dong ing'eyo nyaka e wiyi. Maber, kik ikwal. Kik ineki. Oh, kik ilam Nyasaye moro amora kopogore gi Nyasaye makoro walamo ne. Er wadu kaka iherori owuon. Eh. Kik igombi. To gi mamoko. An ok aneno kama okwere loan. Onge. Koro ng'ama dwaro loan. In kaw loan. Kaw loan. We chandori gi gik moko ni ati yo, oh, an adwa na ginene. Ni an adwa na kuong ang'e gima timo gi loan koro eka kaw. Ah ah. Mokwongo gima nyaka jogi ng'eyo mari mok ging'eyo. Eh. Buch loan dhi bedo bura mayot molo bura moro amora. Mano koro e bura mayotie mogik. Bura mayot nyowuoyo. Eh, nikech ok inyal kona niya, ni ng'ato kaw chiege to gi loan. Nyasaye nyaka ng'e ng'ama nokaw chiege. Eh, to mar ariyo bende, gimoro amora matimore e piny ka e ngimawa, nosepangi. Samoro loan ema nopang ni konyorigo. Nyasaye nosepangoni maber osiepa. In to loan ni ema ikawo, emono miyi omoka. Eh, loan ema ichulogo rent. Eh. Eh. Koro in kopo ni idwa dak Nairobi to kata ineno ka ngima tek, kawna loan mar milion adi? Ariyo. Oh, kawna nus milion chulna go rent. Eh, chul rent. Iwinjo? Eh. Nus milion chulna rent. Eh, mano buy rent. Oh, nus milion. Eh. Dag go ngima midwaro. Eh. 10,000 nyuom go chiegi. Eh. Oh, 10,000 modong'. Eh. Dhi chule e sikul moro man around kanyo Eh. mondo nyathi minyuolo Eh. obi ochakrego. Eh, to kik wiyi wil gi momadho. Eh, Eh. aluf 20. Eh. Ah, 500,000. 500,000. 500,000. Eh. Mi jaba. Eh. In koro imetho ametha Advance. baga. Eh. Mano koro advance. Eh. Eh. Aya, aluf 500, 500 moro. Omari. Ah, ah, 300. Eh. Mina Jack Bambu koro in idhi kaka lewni kanyo. Eh, kaka lewni rwaki mondo kata ka koro chieng' moro koro itho. Eh. Lewni ma koro idhi godo e polo. En law mondik ni Jack Bambu. Eh, ma kata ka Nyasaye koro penji ni to ma to ma to ng'ama otwang'i kamae. Eh, Tinya koni, Ah, ah, yani idonjo e polo gi law manyien ma Nyasaye machodo kuomi tag mondik ni Sheila Collection. Malaika be nyalo penji ni to ma ng'ama otwang'i kamani ya abe otwang'a. Ere Mataloji Panorama. Koro Omari, Eh. aneno ni ji okawo loan nikech mokwongo gi sani Eh. Yesu ogik duogo. Eh. To ka Yesu oduogo yudo kisekawo loan, Eh. in ing'e ni kwan. Owawacho ni buch loan e bura mayotie mokalo ahinya ahinya ka in e Kenya. Eh. Nikech inyalo wacho niya, Eh. an 2 million ni, nadak nanyiewo mask o 10 shillings per day. Eh. To be burano be isemaloyo. Isemaloyo. Eh. Nikech ing'eyo ane 10 shillings kopo ni gini chulo kata 5 years. Wach ni Nyasaye okawi 5 years kisekawo loan. Eh. Ma dong' kwan ma kata kigogo gi Nyasaye to Nyasaye wacho ni adieri. Iwinjo. Sani wan gi corona dak gi corona tek marach. Eh. Eh. Kopo ni iketo nyaka bei sanitizer, mano to koro inyaka kawo kata loan mar 5,000 million. Omari wacho ni kwang'ado machiek, jothurwa okawo loan. Ne. In kawo loan. Donjna e tala. To kata ne kopo ni ati ni Nyasaye ok okawi, kopo ni ati Nyasaye oduogo kapo no, yani idhi miti kapok ichulo loan ni ma koro jo loan ochako bandhi kapok okawi gi Jehova. Weye bo osiepeni bo form e WhatsApp group. Eh. Solnie kingima mineno ni a pesa donjo. Kwani osiep to mar ang'o? Eh. Hmm? To kata kopo ni Eh. kawo loan no kapod ingima. Eh. Cham pesano ma kata ka chieng' moro itho, Eh. gibende gipenjre niya ni to ng'ani. Notimo ang'o gi Eh, pesa? ang'o- eh. Eh. Hmm? Nikech ging'iyo to ok gine. We jodongo jogweng'u be koro wuore kaka nitiyo gi pesa marach. Eh. Eh. Mondo gin be gipenjre ni ng'ani notimo ang'o gi pesa ni? Eh. In kaw ne kaw loan ma kata kotamore ji ochul kapod engima. Donj na M-Shwari kaw loan.